Nyakoromogi otieno kendo romo sa 3 ma wami weche manyien adimba, weche manyien magoimore achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Kamoro amora ma intie an gi geno ni odiochieng' mari odhi kodi makare. In kod thuolo mar ng'eyo mosetimore chakre ne pinyru nyaka gie sani kod mago ma bende medo chan tim mana kokalo ka en odwa Ramogi TV. Wasingo mar medo mi weche kinde duto gi kuko gi kuonde ma gitimore gi joma timogi. Mane momiyo wan kanyako Ramogi magi oting'o nonro madhi nyime ma otenre kod wach mar masira mar mach manchano otimore e sikul mar Hillside Endarasha e gwenge ma Nyeri. Kopogore kod mano bende weche mag ng'iyo ni to yo mane mwinjo bed ni tayo godo kaunti ma Nairobi gin weche ma bende waketo kanyako Ramogi weche manyien odhiambo ma kawuono. Kao kamano thond weche. Low voltage and high tension fuses and the transformer were intact. Apisa mago kwach kich medo jiwo nonro ewi masira mar mach manyocha omuoch Hillside Academy ka kambi Kenya Power to chung tenge ni majno ne ok okel kod sitima. Consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Nyaribo. Twak mar dhi choko gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ochwala yanga e od bura mar kaunti no. Podan gi dwaro mar somo. Koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo. Kanyasa olocho no watieko. To well wishers owuogi omanywa. Part-time instructors gi gin jopuonj manitie. Kwan joma dongo madok e skul nikech riyo mar somo medore Homa Bay kaywak en midhiero mokwako somgi. Arwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba achiel kachiel kokalo Ramogi TV kotenre kod weche manyien ma wakelo odhiambo masani. Ndikna kimia pachi namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X @Ramogi TV KE. Bed thuolo mar diko na nyako Ramogi kaka nyise no mondo mia pachi kotenre kod weche manyien ma an godo odhiambo ni mwinjo kochuo chunyi ma in bende der mondo igole pachi timano e kinde ma weche manyien dhi nyime. Namba en 360 bende Facebook Ramogi TV Kenya, gimbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Kambi ma keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ochikore gi chien ewi muoch mar mach e sikund primar ma Hillside Academy kama kambino lero ni nonro margi onyiso ni majno ne ok okel kod ng'ikruok mar teko sitima. Kaka Lidio Keyo lero, kambino lero ni e kinde mabede migepe mag piny owacho bende ogo tach mar timo nonro e sikunno, gidwa ni mondo yang gima ne okelo masira mar mach mane ochweyo lal kod ngima jopuonjre 21. Okwach kich ne odhi nyime kod nonro margi e kinde mabende hocho itimo ne jopuonjre. Ndalo abich bang' masira mar mach timore e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri, piny owacho kokalo kuom bede migepe mopogore opogore ne onywako lwedo mar timo nonro e wi gino madibedi no okelo masira ma kamano mane okelo tho mar jopuonjre 21. Nonro ma kamano noriwo migawo mar somo, bad migawo mar gedo, kambi keyo teko stima Kenya Power and Lighting Company KPLC, duol mar IPRA kod apis okwach kich. Bang' timo nonro margi, kambi ma keyo teko stima e pacho ka Kenya Power and Lighting Company oyango ni majno onge gi tudruok mora mora gi teko stima. Gilero ni majno no omuoch kalai mar teko stima matero stima e skunno ne ni kare kendo apis kambi no bade manyeri ema no ng'ado teko stima kaka yor geng'o landruok mar majno. The time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number 2, all Kenya Power installations including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. Gilero ni transformer, meter, kod gigo duto ma itiyo gode keyo teko stima e skunno ne ni kare kinde mane masirano otimore, ka koro gisingo medo chiwo sir ne bedi migepe mamoko mar yango adieri ewi wachno. Report makama bire kinde mane chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre mag skunno ne dhi nyime kanisa mang'anyuthe PCA Endarasha Parish, kanyinyo mag DNA manyo kawo chieng' wuok tich ne ipango kendo iketo kare ne chako yango jopuonjre go. Kata kamano, kaluwore gi pek mar masirano, moko kuom nyenyogo ibiro ter nyaka e piny mar Afrika ma milambo kaluwore gi yot mar lony ma pacho ka ma ok nyal yango ingrego kaluwore gi pek mar majno. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wasudo piny owacho ne odok ne chik mar omenda magana 23 manochunogi mondo gitigo
bang' jatend piny William Ruto ne wito oko paro mar chik mar omenda 224 kaluwore kod ng'anyo mar Gen Z. Piny owacho ne omako apil e doho mamalo bang' doho mar apil ne koni chikno ne ok oluwore kod katiba kaluwore ni Jo-Kenya ne ok okawo pachgi e kinde mane iloso chik mar omenda ma 2023. Kokalo kuom okil margi, piny owacho nyiso jokanyo 7 mag doho mamalo ni poni opwodh ng'eto mar doho mar aywagra kendo wito oko chik mar omenda ma 2023 mosebedo katiyo e pacho ka, sirikal biro wito bilion 214. Korka korgi Jo-Kenya 53 to kod seneta ma Busia Okiya Omtata dwani mondo chik omenda no owit oko ka gikoni sirikal ne otimo lokruok bura e chikno koting'o osuru mar udi manengo gi oyweyo ka ok okawo pach jopiny. Bura no biro dhi nyime kendo odiechieng' makiny motelo ne ng'eto mare machiegni ni. Court of Appeal's decisions to deem the issues surrounding the interpretation of Section 84 as moot effectively dismissed the constitutional issues raised without adequately addressing their continuing relevance and their potential impact. The Court of Appeal did not consider the evidence tendered by the National Assembly through the clerk and the Speaker of the National Assembly on what was the outcome of the public participation. If you read the judgment of the Court of Appeal, nowhere do they refer, so they said they read the whole record. They do not make reference to the report of the Committee on Finance and National Planning on what the outcome of the public participation was. There's no act of parliament that are produced to show that the estimates of revenue were enacted into law. I submit that the budget-making process in Parliament under Article 221 is a legislative process that cannot culminate in reports, statements, or other documents. It must culminate in an act of Parliament. Kowere kod mara paro mar chik mar omenda kachiel kod chik omenda matiyo sani mag 2023 odhi nyime gi mag siasa. Siasa medo chwakore masawa mar Kenya e kinde ma kweth jotelo moko dwaro ni jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ema oromo bedo jalup jatend piny Kenya yiero mag 2027 kendo jal ma owinjore olosi e lo ganda ma wuok e alwora mar God Kenya. Kata kamano, kweth jotelo mamoko to oramo ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua e jal ma iyango kaka jatend oganda mar wuok e alwora mar God Kenya kendo pod biro yudo thuolo mar bedo jalup jatend piny e yiero mag 2027. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Jakora magajwang siasa ema loso telo go gin oganda nyaka bed kod jogo masundo dwachgi e gima timore mond Kenya. Bang' weche pilore mawuok masa mar Kenya makiko it e wi ng'ano manyalo chopo dwachgi makare kendo chiko ite magol twak mamulo dwachgi kaka oganda. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Aben mara siasa koro nyedhore lela e kindi kweth mastero Profesa Kithure Kindiki to kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi ng'ano mabiro bedo jalup William Ruto e yiero mabiro 2027. We decided to get a neutral person, that is Kithure Kindiki, who can champion for our region. If you go to Meru, Tharaka Nithi, you go to Nyeri, Nyandarua, they know their leader is Rigathi Gachagua. Pogruok mag jotelo go koro nyolo kak maduong' ka jotelo moko wacho ni alwora mar masawa pok obedo kod kit telo maluorore ne counties kagikoni Mount Kenya East, Central kod Mount Kenya mayo imbo. Nyaka koro sir Profesa Kithure Kindiki kaka jal manyalo wuoyo e logi kendo telo negi. Nenda unaongea lugha nyingine pale kwa Mount Kenya West, unaambiwa ambieni wakasenzi wetu na wao hata wao watu support. Tumesupport Kibaki mpaka mwisho tukasimama na yeye. Tumesupport Uhuru mpaka mwisho. Tumesupport mtoto yao Gachagua, tumejilazimiza hata hajui kuongea tena. United Mount Kenya, it is a threat to each and every politician in Kenya, including the leader who is leading Mount Kenya. Ewi wach mar chiwo luor ne apisi mar jalup jatend piny to kod weche motenre kod siasa, jotelo go luwo ni jopiny ema nobed jothek mopogore kod Tudo Rigathi kod telo mar duong'o kor. Hata si Mount Kenya East, Mount Kenya West si ni mandugu, ma sisters. Hata si tupeeni haka katoto ketu, tuone kanaweza tuongoza aje, kwa sababu ni mtu anakubalika na Wakenya. Wajua watu wengi, Kindiki ni mtu mpole. Whoever is thinking that you will be able
to divide Mount Kenya. The common mwananchi sides with that person or those leaders that they feel are being oppressed and they are raising their issues. Wenge siasa koro rito neno lwenj telo no kabiro nyago lemo ne ng'a e kind Kindiki kod Gachagua kamo telo ne mano. Thuolo ne olar motegno e kind Kindiki to kod Gachagua, magiko ne Kindiki ne ogoyo bade piny. Penjo en ni ng'ano mabiro dhi bedo kod mbi Maruto nyalo kawo mondo sire e yiero mabiro. Kwa hivyo sisi watu nyumbani tumeendosi Kindiki, tunaomba kazenzi wetu vile tumeishi tumewapenda, hata sisi tuinulieni kamoja bwana. We are not ready for any fight with anybody, but we want to champion for the development of our region, and so that we can achieve. Mageti mureka moko kuom jodak mawuok e kaunti ma Meru osiro pa jotelo madwaro ni mondo Kithure Kindiki oyudo thuolo momak kod Rigathi Gachagua ka gitudo Gachagua kod rem luwore kod dwach sirikal kod duodo dongruok mag sirikal. Kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatujasikia akiongelea maendeleo ya watu wetu wa Mount Kenya East na Mount Kenya mzima. Ile maneno ameweka mbele ni shares, ni maneno ya ofisi yake, ni maneno ya ndege yake. Tunataka kusema Kithure Kindiki ni kiongozi wa kitaifa kama vile Mheshimiwa William Ruto, lakini yeye ashindani na Mheshimiwa William Ruto. Hata kama Gachagua aliingia hapo, Gachagua anatukoroga. Kwa maana tunasikia Gachagua bandara ya kufanya kazi anaanza kampeni. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manaka paro wuok mopogore opogore wi wach siasa mamasawa mar Kenya. Kowere kod mane duond bura mar ODM ne obago romo ma onywando jokombe duto ma counties 47 ma pacho ka mar puodho wach kaka chama no nyalo dhi mbele. Achiel kuom weche machendo e duond bura no gie thuolo ni gin mag manyo ogai manyien mar ODM. Poni Raila Odinga obiro yudo kom mar AUC. Jakom ODM e gwenge ma Nairobi George Aladwa nyolando ni osiro paro mar sidho gavana ma Siaya James Orengo kaka jalo mabiro kawo kar Raila Odinga kaka ogai mar ODM ka Raila wuok e komno. Wach makamano kata kamano omed kwed kod jokanyo mamoko. Romo ma kawuono manotele gi jakom mar ODM ma Nairobi George Aladwa gi nyawadgi ma Kakamega Fernandes Barasa bende ne ong'ado ni tich adek mar jumani kuku mar ODM biro bedo kod twak mar poro wach e wi dongruok mar ODM. Kaka walure kaka wuoyo kawuono kaka mondo mi take party through counties magwa wawinjore ni mondo chairmen mondo doge constituencies or long constituencies chairs mondo gibed piny mondo ginyisi gi way forward kaka onego bende giendesha party to gima duong' mondo mi take party in various counties. As the county chairman, we are in charge of the party activities in our 47 counties. So what I want to assure the membership is that we don't have a lacuna. ODM as a party has structures, and once those structures have been strengthened, then we will not have a lacuna even if Baba exits. Kwa hivyo yale yalikuwa jana ni mapendekezo ya chama cha ODM county ya Nairobi. Mapendekezo. Twak mar thicho oko gavana mar county Manyamira Amos Nyaribo chwala yanga e od bura mar county no. Twagno chwal kod MCA Mogwel Evans Matunda mauko ni gavana Nyaribo iseyo kuom tiyo marach kod apisi mare rembedo kod bedruok kod chayo chik. Magitimore dweche 10 kende bang' gavana no ne tony e kinde mane dwa thiche oko mokwongo. MCAs mag county no igeno ni biro choko pacho ganda kapok gichiwo thuolo ne gavana mondo chiw ler mare kapok MCAs ogo ombulu. I beg to give a notice or motion to consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. 1. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. 2. Abuse of office and gross misconduct.
Moko kuom MCAs mag kaunti ma Nairobi owuok oko mar kwedo weche malie kore ni nitiere chenro mar dhi choko gavana mar kaunti no Johnson Sakaja. E tok margi kod Ramogi TV jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Ronaldo Mugambi kod MCA makileleshwa Robert Alai onyiero weche makamago kaka weche maonge kod tiendgi. Alai kata kamano lieko chenro mar miyo piny owacho mamalo moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi e bwo jatend migawo madhi telo ne kaunti ma Nairobi. Chris Owino miyo waler. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja sani nyalo luwo tiende mos kendo gamo muya bang' MCS mag kaunti ma Nairobi kwedo chenro moro amora mar thiche oko e apisi. Weche osebedo ka fuongore ni jikon mar City Hall ochwakore kendo Sakaja nie kinda Kuru Gasumbi kamoko kuom MCS mag kaunti no bende liekore ne oketo kokgi e paro mar golo Sakaja e apisi, wach ma okwed kod MCS mag UDA kaachiel kod ODM. I'll be lying if I tell you that there are talks and whether City Hall is hot or cold or warm in line with the story about impeachment. I can tell you there is nothing I've heard of that sort. Motion mar paro kata mana andiko mawacho ni onego wagol gavana pok aneno, pok ang'e ng'a move, pok wambe wawinje kaka jomoko winje. E twak mare kod Ramogi TV, jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Ronaldo Mugambi otweyo dhoge ni onge chenro makamano kendo nyono tiende piny ni chenro moro amora mar golo Sakaja e apisi dhi lwaro okinyi mang'ich. Korka kore, MCA makileleshwa Robert Alai wacho ni MCS mag Azimio ma e kaunti ma Nairobi nyocha oromo kod Sakaja mar nyise ywak mag jodak ma Nairobi kaachiel kod siemo wang'e. Jotelo koriwore gi jodak mantie Nairobi ka ok mor gi gik matimore. Koro mane momiyo wasebedo piny gi jagavana wanyise ni wan kanye to wadwa dhi kanye tang'o monego timore mondo wachop kuma wadhi eno. To en kaka gavana onego tim ang'o to wan kaka MCAs onego tim ang'o. E giko juma mokalo Sakaja ne olimo ogai mar ODM Raila Odinga e dalane ma Bondo, gino mane omiyo jomoko wacho ne odhi ir Raila mondo oresie mare kuom nimo. Mugambi kata kamano okwedo wachno ka olero ni osiepe kind Raila kod Sakaja ne ochakore chon. Governor Sakaja was the first person to start working with the ODM in his government, and that is immediately after the 2022 elections. And I keep on calling it the first broad-based government because we shared the government with the ODM, where we have ODM CECs, ODM chief officers. Eko machielo, Robert Alai olieko chenro mar mayo Sakaja moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi kendo keto e bwo jatend migawo madhi telo ne kaunti ma Nairobi e bwo sirikal mamalo. Makara jotelo sani share ni onego wabed gi arrangement machalo NMS. En mani kik obed ka NMS. Assembly obedi ni oversight nyalo timore. Lakini gima timore ni Nairobi governor obed kata cabinet member. Oduogi mondo kata mana sani kata mana Sakaja kane pacha kata mana masewinjo en ni governor masani onego cede some roles. Owene a special team mondo roles go obed accomplished through a different framework machalo mar NMS cha lakini accountable. NMS no can accountable to anybody. Ponono ni chenro makamano bio kete tim ma dhi bedo thuolo mar ariyo mamoko kuom tije mag sirikal mag kaunti ma Nairobi omi sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kod mago eno ni jatend migawo mar rita ngire Kithure Kindiki olando ni onge ng'ata ma ibiro chak yiene gedo kendo kuonde ma otenore kod aoche kaunti ma Nairobi. E ote ma ogolo bang' limo kar dak ma Mathare kod Mukuru kama ne odare ji mayande odake kata timo ohala e geng aochego, Kindiki osoko wang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua mayande olimo Kayole kendo loso ka oseyo sirikal e wi okang' mar daro ji ma odak machiegni kod aora ma Nairobi River. Kindiki wacho ni obila kod jochiw arita mamoko osemi chik ni onge ng'ata kendo mibiro yiene mar gedo e geng aoche.
Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV adani mondo wakawane yuyo marwa mapiyo piyo gi kinde ni wang'ie moko kuom ya mabende ndiko na ka kotenre kod weche manyien odhiambo ma kawuono. Mor ahinya ni kawo Ramogi TV kendi keto imiyowa thuolo mar bedo kodi ka wanyisi mago mosetimore odiochieng' mangima kod mago mabende medo timore e kinde ka kinde mana ka Ramogi TV. Ano ka jok mandiko na otoyo lela ng'isa Ramogi TV lero imore waneno gin kod wuoda wiko besto kod omondi. Erokamano nya ofide mar Mikei bende koni Ramogi TV ler kendo wayie godo. Amor gi Ramogi TV kaka kelonwa weche manyien bati erokamano ahinya kaka ukele Ramogi menyo piny e yo makare. Mano Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church ema wacho kamano. Dr. Bishop Okoth Okoyo Wuod Nyasago Oredeg wacho ni winjo sigomre, wacho ni awuoro jachien mar mach ma timore sikunde ma Kenya ka. Okay, erokamano ahinya. Niko Tielo ma Jamagot wacho ni amor kod kaka weche manyien donjo nwa Ramogi TV kendo puoch gi pak. Michael Chere koni oneno Ramogi TV kendo mor ahinya kod kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Fredrick Abia Nyong'o ng'isa ni amor kod weche manyien tinende ni kendo gik matimore ukelo nwa achiel ka achiel. Wan kod Alisa Bia mama Engineer Obura Fred wacho Ramogi koro miyo wawinjo kaka piny dhi kendo kaka piny chalo. Jackie Nyarmori penjo ni Kindiki timore nade gi Rigiji. Okay, mago penjo mano kar kaendi. Joram Owiyo ga mawuda hero wacho ni en bendo mora ahinya gi weche manyien. Ma Wino Janabi kanitiere yani Masai masira mar mach nokel gi Satan mar Illuminati. Okay, aworo. Auki ripo kanitiere Ulanda serikal dwaro chiga dola mapoko chango kage dwaro kweto gi wit oko wach mar chik omenda giwere gi weche mang'eny. Okay, erokamano ahinya in bende. Ochuka Derek Ochieng nyakwar Ojina kawuok Chemelil Guliago wacho ni awuoro kama Kenya ochimo japiny ma Kenya onge sama ni kod kwe chandruok nie ofa politics ema Kenya ka bende ochuo chieng'. Awuoro kaka piny en. Cliff nyakwar Onyalo wabed mos gi mana gibedo mos gi mana Minu Tieno kod babane Ezekiel Agala. Ramogi TV ma waneno kende ma moro wa Philip Soja wacho ni nitiere Migori kendo moro ahinya gi weche manyien mag Ramogi. Erokamano udala kuom keto Ramogi TV gi kanyo nyako Ramogi yena mondo mi akaw yo ma wiye nikech pod dugi weche mamoko mathoth mag oting'o mag ngima kata weche mag ngima mag obwongo to kod mamoko bende ma en oimore. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Colgate Charcoal, the charcoal toothpaste you can trust. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Gem piny mochiek. Lony tudore kod kitwa. Sami tedo rech iketo gi ka wigi ogwenyre. Nang'o? Mano kilwoli kali. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso. Koro aketo rabolo mondo ochiegi. Ichwake. Achwake. Tudri kodwa tich adek juma ka juma, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV.
chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok iwe wadhi nyime gi weche manyien. Jo Kenya 1570 kod 6 osekawo ngimagi oko e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021, ma en kaluwore kod nonro ma otim kod bad migawo matimo nonro mar kwano KNBS kod NPS ka piny ngima hingo odiechieng' mar jiwo okenge mag geng'o timbe mag derruok. Sirikal bende koro ijiwo mondo okaw ting' mar neno ni olos chenro makare mag thiedho tuoche mag obwongo tok yangore ni piny Kenya onge kod ute thieth moromo kod chenro makare mar thiedho tuoche ma otenore kod obwongo. Riwruok makelo ratich oganda KNHCR bende dwaro mondo sirikal owit oko pend chik ma yango ni temo derruok en ketho. Simfrus Okinda nigi mathoth. Riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization yango ni kuom nyiriri 4 makalo ng'at achiel kawo ngimane e yor derruok. Kamano bende oseyangore ni e piny Kenya ji 1576 osekawo ngimagi e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021. Ma en kaluwore kod lipot mar Kenya National Bureau of Statistics kod National Police Service. Ma kanono lero ni kiodko omono piny Kenya bedo kod kwan makare e wi joma dere. Ka piny Kenya riwre kod piny ngima e odiechieng' mar geng'o kawo ngima ng'ato owuon e yor derruok kawuono, sirikal ikwayo mondo kaw motegno ting' mar neno ni joma ni kod tuoche mag obwongo oyudo thieth makare. Achiel kuom achiedhnade maduong' moyangi ni Kenya ni godo e kedo kod tuoche mag obwongo en rem keto omenda moromo ne thieth mar tuoche makamagi. If you look at the total health budget both in private and in public, the amount of finances that go to mental health care is dismal. We got unmet need in terms of health workforce. Othieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mokwako Imbo mar Kenya ni kod lakteche manade kende molony e thiedho tuoche mag obwongo. We have 3 psychiatrists in Kisumu County, employed by the county, against a population of close to 2 million. And of course that is way beyond what the WHO statistics recommend. So when it comes to psychologists, we also have about less than 10 in the whole county. And these are individuals who sit in for hours with a single patient. Kaka gima chalo medo chumbi e adhola od thieth mar jo TRH masani nyocho chor nyaka level 6 onge ward mar jotuo mag obwongo gino mathiro chenro mar konyo jotuo. Waonge gi ward ma wanyalo rwako jotuo man gi shida mag wich. Masani pod watiyo gi ward mantiere Kisumu County Referral emwatere jotuo man dwaro admission. Wakwayo ni mondo as a psychiatric ward mondo mi wan bende wabede gi ward marwa mar psychiatric, not ni wabedo matuo kendido giting'o wa itero wa district koro miyo ni kata daktari maneni cha okonyal neni kende ni nyaka neni koja. Piny Kenya na achiel kuom pinje 20 ma pod kumo joma yude katemo dere. Riwruok mar KNHCR koro dwaro mondo sirikal owit oko chik kare mar 226 mondo yang jotuo obwongo bed thuolo mar manyo konye ka kinde pok olewo. An individual who is maybe caught in the act of trying to die by suicide
has the maximum penalty as opposed to an individual who has died by suicide, meaning that the act has been criminalized, yet the result has not been criminalized. To en ang'o hie ma samoro nyalo miyo ng'at manigi dang'ni mar paro gomb kawo ngimane? Lois Omondi osedak kod tuo mar dang'ni mar paro chakre nyuolne. Mama na ok nonyuola e osiptal. Aparo ni nabedo gi injury at birth. So due to the stigma, jonyuol notemo tera osiptal, but ne giparo ni gino norumo, but gino no continue makoro nyaka obedo maduong'. Joma ng'eny kata jonyuolwa go bende oseweyowa, koro iyudo ka in inyalo, but nyathini idak kata ero, but nyathini to dak kata e street. Mago tetete gin gik manyalo miyo wa get to the suicide. Rivotril en yath ma bende nigi side effect of suicide thoughts. So you think of seche moko imuonyo yath to yath mimuonyo no bende pod dhiri. Kaka yo mar nywako ne tieko derruok, KNHCR jiwo oganda duto mondo bed machiegni kendo her jogo mosenyiso ranyisi mar bedo kod dang'ni mar paro. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogeno ni okenge biro med keti mar neno ni dang'ni mag paro obed achiel kuom okenge kata kuonde ma sirikal kete maino mar neno ni ores joma ni kod tuoche mag obwongo. Kwan jomadongo ma dok e sikunde nikech riyo mar somo e bwo chenro mar somo mar jomadongo mong'ere kaka adult education osebedo ka medore e kaunti ma Homa Bay kata odoko negi kale midhiero moko e somo makamano. Higani kaunti no ni kod jomadongo ma oingo 2,000 madhi nyime kod somo margi ka 72 kuomgi ikore mar dhi timo penj maduong' mar klas 12 KCSE. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, Alia Beach notimo limbe achiel kuom kuonde ma jopuonjrego dhi e nyime kod somo margi kendo koro omiyowa ripot machalo kama. Bang' yepo mag skunde somo mar tam mar adek, jopuonjre ahinya to mago madhi timo penj madongo mag klas 12 KCSE ma higani dhi nyime kod timo yokruok margi e skunde mopogore ma gisome, ka jogo matimo chenro mar somo mar jomadongo kata adult education e kaunti ni bende dhi nyime kod timo yokruok margi e centers mopogore mipuonjogie. Kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jomadongo matimo chenro mar somo no maromo 2,293 ka 72 kuomgi timo yokruok ne penj mar klas 12 ma higani. Kanisa mar PEFA manitie boma ma Homa Bay achiel kuom centers go eko machendo makamano dhi nyime. Valentine Magunga miyo ma en nyamrerwa ne oweyo skul e klas 11 e higa mar 2014 kendo ne odok e skul e bwo chenro mar somo jomadongo mondo chop lek mare mar bedo nas. Ne pod an gi dwaro mar somo, koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo to bedo engage gi jowetena moko ema ne omiyo afwenyo ni adult education tie. Kane otimo penj to tango na results ni to ng'isa ni be anyalo bedo gi gombo. Chigi chieng' no namanyo pesa registration ma kinyne na biro school. Kaka tiyo kaka community promoter, aero tijno koro semi be okonya gi kaka engage ji, koro atemo ni ka yude to amedra. E kanisa ni mar PEFA gin kod klase 3 e juma ka achiel kod jopuonj mapuonjogi kendo ka gitimo somo e subjects mopogore ka school fees bende gichulo $1 dwe ka dwe. Rita Kinyi en johala e boma ma Homa Bay kendo dhi nyime gi chenro mar somo makamano. From my childhood kanaya nadwa ni mondo atim nursing. Koro gini ne siko ni e pacha makata kana neno ka jo KMTC o school gikalo kama use rabuon no. Aneno ka girwako uniform, masika wacho ambe chieng' mona rwako uniform kama. Koro gino nobedo ka thago pacha serious. Koro ka nabira penjo ka ong'isa ni ka nitiere adult school, nochuna mama dhi nouso na rombo na no madhi a register. Kopo na tieko school ayudo grade maber adhi atim nursing. E yor konyruok ka uso rabuon Sofia. Bedo ne gin jomadongo mani kod familia mag-gi miyo chenro mar somo ni ok bed negi mayot. Kata kamano giwacho ni giketo kenda kata doko ne gin kod chandruoge ma opogore. Teachers mapuonjowa kae onego bed ni wachulogi to kaka wajoma nigi family koro challenges mag fee bedo problem. Kaeto mar ariyo bende kaka ipogori idwa ng'iyo family kendo idwa ng'iyo kaka idhi school ok obed mayot ahinya. Agombo mondo abed japuonj, agombo mondo well wishers ka watieko school ka Nyasaye olochonwa watieko to well wishers owuogi omanywa mondo miwa support. Jogo ma ochung'ne chenro mar puonjo jomadongo e kaunti ni wacho ni nitie pek moko ma gineno kama oting'o nok mag jopuonj ka gikwayo piny owacho kokalo migawo mar somo mondo yorange malong'o wachno. Adults gin jok modich, koro mondo mi ketgi ma gibie klas gite at once ibedo gi challenge nikech ipuonjo kawuono kiny moko leo
chaki duogi chako gi chien. Koro tin mondo ichop syllabus e yo makare. Gik mang'eny mo engage mind ne. Koro seche mipuonje, you need to be very careful. Wan gi Directorate of Adult and Continuing Education, kendo sirikal osendiko jopuonj, osekawo thuolo malach ka sirikal poko o replace jopuonj manyose retire. Koro gi e sani watiyo mang'eny gi part-time instructors gi. Ginie jopuonj manitie. Wang'eyo ni shortage no nitie kendo ok giromo, kendo wa contract jopuonj. Kanisa ni mar PEFA en achiel kuom centers machendo mapuonjo joma dongo dhi nyime county ma Homa Bay. Kae kwa jowetegi mani kod dwaro mar somo mondo kik wich kuot negi nikech wich kuot nega poye gono. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi jakinde ema keyo geno ne joma odok e skul ka gin kod siso mar loko ngimagi chieng' moro ne yudo lemo mar kinda margi. Wawere kod mago wadonje ng'e gwengewa. Chenro mar ng'e gwengewa kawuono ni nyakwa Ramogi limo gweng' ma iluongo ni Wathong'er. Wathong'er en gweng' ma yudore e kaunti ma Migori kendo nyinge ni kod tiende mana kaka jodak ma kono ne opimo ne jafumbo marwa Millicent Adhiambo. Owinjane nying mar Wathong'er no chakore kanye e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwa Ramogi machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Migori. Ofuyo ka owuok Got Kachola, obiro opiyo e chiro kata center kata gweng' ma ong'ere ni Wathong'er machiegni. Mana kaka pile Nyakwa Ramogi mokwongo wawinje pach jogweng' e wi gino magiparo mane nyalo miyo chak gweng'ni ni Wathong'er. Kano kawa ka higa mar 85 to kana biro ka tayudo ni wan Wathong'er. Tapenjo gimomiyo ni luongo ka ni Wathong'er. Ka penjo kwarwa to kuna gimomiyo ni luongo ka ni Wathong'er, ong'eche ne ng'eny e bunge ne ng'eny ka. Ne nitie ong'eche moko mane ng'eny ka kabisa. Koro ong'eche gi ne gilawo ji mako nyaka gwen. Koro mae momiyo nochake ni Wathong'er. Ne nitie ong'eche moko e Dhaura ka bungu mo nitie mano yugno kabisa. Koro ong'eche ne kanyo to kwach bende ne kanyo nikech ong'ere en chiemb kwach. Mano ne timore in 1936 ka kane pod onge daraja nitie ng'at miluongo ne Ong'ila wuon Awuor ma nyakwar Nyang'or Nyojina. En ema ne en gi yie mane kwango ka jian Ndiwa, jia Ramba, kadhi Tanganyika kabiro kademwa ka to yiene mane kwango. Kasto Wathong'er ka no ket center nitie joma neno donyoka. Nyakwa Ramogi bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenore kod nono mar Wathong'er, we koro wawinjane na kuma dieri kod kuku mar wach nitiere kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni kata chironi kata center ni Wathong'er. An achiel 19 gi 36 kujani ne onge gi daraja. Kumano nomiyo jok manene nitie ndalono jodongo kaka jaduong' mano wachnwa nyinge niluongo ni Marcelo Okeng Awuor mano yudo kodak machiegni ka nochako gero ot moro mar lum mane ginyalo loso e chai kod jaode. Odno nogere Ong'er maloka ka wan kama wantie kane Ong'er en diriyo. En Wathong'er to centers gi gin ariyo. Nitiere maduong' ma kama wabede ni to nitie machielo man loka mar Aora mar daraja. Koro kone mane ogere odno matin mar lum. Kaka ne sadhi ne nitiere dayo moro bende ochako gero niluongo no Buya. Dayo miluongo no Buya ni nogero kendo ot moro gi loka koni. Koro ka ji manose kwang' oidho loka koni be nyalo yudo nyuka kata chai madho, kata joma ne wuok kadhi loka cha bende nyalo yudo gima madho. Ong'eche ne nitie mang'eny to nikech koro nying mane pod luonge go ne onge to ng'eche gi mane ji neno ka to nikech en Dhaura iluongo ni Wath. Koro joma ne gika to nwang'o kaka endi kama gik tigo break kapod irito mondo kwang'i ni in e dho wath mar pi tang'o ma demi koro ng'ere kama ji romene. Ong'eche mantie gi kae to jowacho ni kare maa en Wathong'er. Koro mae kaka nying mar center ni no bet. We koro wawinja nena
ni uma mar Wathong'er landore kod ang'owa. Ji ne nigi wuodhe mang'eny madhi aparo ni Tanzania omo gik machalo kaka gik michamo marieba gi gik mamoko. To gi loka koma wantie kone ne gik moko nitie mipuro machalo kaka alode. Ne ji ma loka cha dwaro mondo kaw. Wathong'er landore kod minada mar dhok magolo ji Kindu, Kisumu, Oyugi, Suba ka kelo ka. Wathong'er landore kod weche mag tuke mag mipira opap mar Maiga. Pur ne gima gihero ahinya. Goand dhok. Dhok ka nyaka Tanganyika wan tong' ka gi jo Tanzania butwa ka. Koro jo Tanzania biro ka kelo dhok. Ong'er wapuro kamoro ka ni siko, ipuro alot, ipuro afuoto, ipuro nyanya. Biro ng'er ka to ji ae chiri mabocho bocho nyaka Loka, nyaka Ugenya, nyaka biro kakao gik ma ong'er ka. Nyaka rabuon wapuro ka. To gin dongruoge mage ma Wathong'er osenyuolo nyaka ne ochakre. Nitiere udi mabet improved mopogore gi ute manochake go mag ute lum. Ndalo machien mancho kalo ne ji puro pamba kabisa to kae manikele pamba joma ne nyalo dwaro ni mondo oter pamba gi mondo oter ne serikal mang'iewo ne en ka. Sani wanyalo golo pesa kiwango midwaro e Wathong'er Center. Kaendi wan gi depot mar soda ma koro kaendi gwenge ma chiegni kode bedo supplied koa gi Wathong'er ka. Gik ma irundo kaka cereals be yudo ka though nie to ken depot but jok ma time matindo tindo nitiere motegno ma kwan ma ng'ato nyalo dwaro mang'eny yudo. Kata wa joma loko tende ji ya oko nindo ka kelo nwa maendeleo moa oko. Ne wan gi chiro ma chira manyachon ne. Koro sani waneno kigero nwa chiro chak ger nwa chiro ka manyasani mondo chiro dhi mbele, mondo chiro bed kaka ma Kisumo, wabed kaka chiri manja waneno Homa Bay kigero. Stima nitie, osebiro, sikunde oseluore kemai kamano nyaka Wathong'er. Pi wan go ka mano kalo ka miluongo ni Kuja mane kwang'e gi yieno. Kaso sani wan gi pi mano chako kel ka mane mwese mewa Tom Odege okunyo CDF bende bathe ka. Osenyuolo siptal, osenyuolo chiro maduong' ma iloke dhok. To gi paw mipira be en go ma ji tuge ka sa ugik sa nyuol Desemba to ji go mipira ma festival moriwo nyatike mangima. To kata obedo ni jodak kata jo ohala ma Wathong'er kwano dongruok achiel ariyo adek. Rem mage ma pod gin go magigombo ni otim e alworani mondo Wathong'er omed ting'ore malo okel lokruok e ngima jodak kod jo ohala ma alworani. Ndaro tamowa koro wadwaro ni mondo okelnwa ndara mondo ndaro wa Migori ochwenwa miuru okalnwa dier Ong'er ka mondo okelnwa godo gik moko wakaw gik moko to watero wambe waloke kaka mon ma oko timore nade loko tero gik moko nikech gigo wagi ok nyal dhi ka wan mana iye ka. Koro jok mabiro kawo to kepo gi bei matin nikech koro onge kaka watimre nade kaka wang'e mondo wan be wadhi godo mbele. Wagombo ni mondo koro Wathong'er area mondo koro kelnwa gima iluongo ni irrigation project mondo watigo gi pi mar Kuja makalo kama dhi nam. Paw mipira ochiel maber mondo Ong'er omedre to gi chichwa no osechak gere to pok ogere morumo dan mondo ger chiro no mondo bed chiro malong'o gi chich dhok. Low mane nitie nyaka sani tin ji oseingo population makoro nitiere oseingo. Wuon di neno ka giriede e bath ndara ma samoro nyalo bedo hatari ne ngima jogo nikech kanyo geche beringe. Koro de wakwayo ni serikal kane nyalore to de ginyalo sos yo lo moro kendo. Mana kamano nyakwara mogi gi kanyo mwachopo godo e giko matilo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyalunga ni Nyaboma. Koromogi wasudo wayro ni sirikand kaunti ma Siaya odiero munisipal ma Bondo kaka dago ohala kod dongruok mar ochumi mar kaunti ma Siaya. Gavana ma Siaya James Orengo lero ni gisefwenyo nyalo mar Bondo kendo nyalo mare ma en godo mar weyo joket mwandu kod ohala mopogore opogore kendo mano miyo gi mijing'o mar keto lwasi makare ne Bondo mondo dongre. Orengo loso e kinde nyasi mar yawo bad bengi mar DTB manyoyaw kata moyaw e bomano ma Bondo. Lero ni sirikal mar kaunti ma Siaya geto neno ni Bondo ochopo e rang'iny mar bombe ma ideo kipimo kata kod mago mawuok e pinje mamoko. Now, I want to give a challenge to the people of Bondo.
And Arika, I want to take out from what you're saying. Bondo must think big. This is the center of the county. Yeah? The bank will not come here if Bondo is a small entity. The bank wants to make Bondo another financial center. So if you are thinking your mind is small, then this bank may not be the appropriate bank to come to Bondo. So Bondo is our main business and financial center, and we must attract the best brains to come to Bondo. We are keen to industrialize Siaya, starting from agriculture and getting into cottage industries and small business opportunities. I want to challenge us that 88 months from now, this street cannot look the way it is. We need to have industrialized and beautified this area of Bondo by giving out good loans. What I would want us to learn and to teach our people is how to save. Our people, because the lake is always there, we do not save. And that gives us any money to start a business. So, as much as you want us to open accounts, would you give savers a good account that will earn them interest, especially for fishermen? Piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tenore koda riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho masiro chenro mag pur e kaunti ma Migori ochako chenro mar puonjo jopur kaka ginyalo timo pur makare mondo giyud rang'iny makare mar cham. Jafwambo marwa George Juma nigi mathoth. Kaunti ma Migori ng'ere kaka kaunti no mathoth oganda timo wechego mag pur mag kothe mopogore opogore ma oting'o niang', oduma, soybeans, oganda, ochele kaachiel kod mamoko. Lipod mawuok kuom migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ne nitiere jopur malo gana 174 e kaunti ma Migori mangima. Kata bed ni jopur osebedo ka oketo maino margi e pur, thothgi osebedo ka ywak ni ok ginyal yudo chiro malong'o, gino mosemiyo moko kuomgi oweyo kata pur. Jolony wechego mag pur wacho ni moko kuom jopur bedo kod pek e yudo chiro nikech kothe kata chiemo ma gigolo ok chop rang'iny madwarore e chiro. Jopur mathoth bende yudo lal mathoth e kindego mag keyo nikech rem e luwo okenge madwarore. Post harvest handling ka wayudo ni japur lalo up to atamalo 30, that is 30%. Otiwuotho gi japur ni how best ere kaka onyalo timo gik monyalo timo maber mondo lalni obed kata up to 0%, kata karach ahinya to yudie 5%. Kendo ayudo ni kara ndalo mochien ka ne wapuro ga oduma wadino gi luth, wagoya goya oduma gi luth, to kawuono ni ayudo ni okelwa masin suso, okelwa masin pimo. E okang' mar konyo jopur mondo koro gol chiemo mantiere kod rang'iny mamalo kaachiel kod yudo chiro maber, migawo mar pur e kaunti ma Migori kawo tenore kod moko mago mag piny owacho ma oting'o Cereal Growers Association kaachiel kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod chiwo puonj ne jopur. Koro ayudo ni kara en gi procedure ma moko wang'ado ga shortcut, to kawuono ni ayudo are e puodho nyaka e chiro, koro puonja te. Farmers wani mondo gifom group ma nyalo bedo koka ma ginyalo tiyo go koka marketing avenues for their produce. Jopur yudo puonj kaka ginyalo rito cham ka ochakre puodho nyaka bang' keyo mondo gibedi kod rang'iny makare. Janet Omolo menjalo nyochego mag pur wach ni gitiego jopur kaka ginyalo rito rang'iny mar chiemo kata kothe magipuro. Ng'ato nyalo timo gimoro amora maber e puodho kacha, to kochopo kar chiro kae to olose nang'owa gikegi ok ler, quality. So achiel kuom gik mwatimo en training japur e weche mag quality. Wanyiso japur ni seche midhi keyo bed gi tandaruwa e puodho kuchocho mi harvest. Dongineno ga samoro ki harvest iyudo ka nitiere oduma kata motop, samoro oganda moko top. Wadwaro ni bedo gi tarpaulins kata tandaruwa kata ogunia moko ariyo mopogre. Ikete motop idiro konchiel to mabeyo iketo konchiel. Jopur bende ipuonjo kaka ginyalo moyo cham kata kothe e yo makare mondo rang'iny margi koro kik dog piny. Director migawono mar pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wach ni bende gitiego jopur kaka ginyalo yudo chiro mayot ka ok gitiyo kod omenda mathoth e manyo chirogo. Watemo promote gimiluongo ni collective marketing
nikech waseyudo ni ka farmers timo marketing as individuals on their own to brokers temo exploit gi kendo yudo ni cost of transport and cost of aggregation bedo malo. Jopur mondo riwre kanyakla mondo ginyal bedo gi ngufu kata gi teko mar yudo cham mang'eny nikech chiro mwayudo gin chiro madongo dongo ma ka in gi cham matin to ok ginyal choponi, so nyaka ibed ni nyalo yudo cham madhi 10 and above tons. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma oting'o mago mapuro chele e kar pur mar Local Generation Scheme ma bende koro pod okwamo kod chambgi mane gikayo dweche buora ma okalo nikech onge mar chiro malong'o. George Juma, Ramogi TV, Migori. You truly are the winner of 50,000 shillings, courtesy of Jipange. Thank you. Una feel aje? Na feel vizuri sana. This is your check of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. I can tell especially my fellow youths that wajipange na view sasa. We are interviewing Celestine Dinda, and she's telling us about the business behind content creation. You see, when you started, you didn't start because of a client. It was just me with my normal life. I didn't think that my normal life people would want to watch it. So I was just being me. So I feel like when you continue being you, like I know there are things that I can't do. Because growing up, I didn't grow up with these things. I know there are things, I know right from wrong. I know this is not me. And if I do what is not me, hata wewe mwenye huta consume, uta feel, no. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Koronji weche mag tuke ni jidende mag Junior Starlets biro wuok e pacho katarika pago chiko dwe ni ka gidhi e piny mar Spain kama gibiro goe tach ka gitimo rako motelo ne tuke mag pinje duto. Timno mar nyiri mag gine piny 17 osebedo katimo rako mar gelap ma Kasarani Annex e bwo kocha margi Mildred Cheche. Kenya nong'ado tiko mar yuore tuke mag piny mangima kuom thuolo mokwongo ka nyaka sani ikruok margi miyo gi thuolo mar timo makare tukego ma ibiro bag e piny mar Dominican Republic e tarik 16 mar dwe mar 10 gi tarik 3 mar dwe mar 11. Kenya nitiere grup mar C gi pinje kaka Ingereza, North Korea kaachiel kod Mexico.
Tim Kenya mar yawuoyi ma ginyiri matugo tuke mag okapu jotugo adek konegi kone ma gini piny ne 23 nigi geno mar timo maber e tuke mag piny mangima. Timno osebedo katimo orako margi alap mar mbalariany mar Strathmore e bwo kocha Tony Onyango gi Eunice Ouma matayo yawuoyi kaachiel kod nyiri kaka giluwore no. Tim mar yawuoyi oting'o David Gichohi, Elisha Odhiambo, Jackson Waweru gi Donis Koja, ka nyidendi mag Kenya oting'o Marilisa Omondi, Barbara Achieng kaachiel kod jotugo mamoko. Mana kaka odiechieng' kalo machiegni ni tugogo ma ibiro bagi e piny mar Mongolia, geno nitiere mar timo maber ka loch gi points biro miyo Kenya otiko mar yore tuke mag Olympics e higa mar 2028. All the 4 players have represented Kenya in major championship at under 23 level. We've played some internal tournaments and we've really worked on so many things. So tactically, we are ready. As coaches, we've done our best. We've played them well. So it depends with the player themselves. You never know with players. Players can give you upset sometimes. Where firstly, if that is their new podium, they've never been in that podium. So you never know because you've never been with them in that podium. But at least I have 2 who are experienced in the 3x3. They were there last year. So I'm sure they'll give us something. E alap ma Windsor Golf Hotel and Country Club, Adam Nesbitt kendo nomedo points 30 e kidieny mar jotugo ma higni piny 11 kama omiyo loch e tielo mar adek mag tuke mag golf mag nyithindo ma osir kod bengi mar